Winyane ni Ken paro nango wachni. Ken wachni mas wa ODM wachni ne gikonyo mana jatend piny Kenya mana matin. Nikech no dhi sirkande ne dhi gore piny. En adieri ni e Kenya kwanza koni ne onge joma nyalo tiyo maber koso nen siasa koso jo ODM makoro nyalo tiyo malojo mane nie koni. Nikech koso ni neno ni gini ochomo kanye. Ng'ama wacha adieri ya. Erokamano Trevor. Mokwongo abiyina mondo mos jokanyana ni oimore uru. Penjo mipenjo na adhi duoke gi ngadha ariyo. Adhi duoke kaka ja UDA ma en chama mar President William Ruto. Bende adhi duoke kaka jaluo. Adwa chako gi jaluo ni wira jaduong' Ombija every time asebedo e studio ka kendo jonagi ong'eyo nasebedo ka first day mane abedo hosted to kendo masebedo ka wacho niya ka bedo gi thuolo mwanya yudo godo sirkal mamarwa otamowa kaka osetamowa nyadi 6 nyaka koro wago kwano mwanyalo tenore godo e bath sirkal e yo moro manyalo miyo rieko gi teko gi paro mwanyalo biro kawego e yo ma wan go sure ok moro manyichi wuondwa kaka ma deep state gi system manyocho fail chande. Gima duong' en ni kako ganda ere yo ma wanyalo nego gole ma wasebedo kwa dwaro Moginga Jaramogi no manyo Raila Odinga osemanyo nyaka kawuono. Ne wawacho niya Moi wuon dongo manobedo president kata obedo jo kikune sande nodiore tie Kenyatta kuma hawi maber kata hawi marach Kenyatta nonindo noyudo thuolo bedo president. William Ruto makawuono president wangi kumoae gi Moi ma Moi obedo president manyaka Kibaki nyobedo president mobedo deputy prime minister ka Kibaki kuro. Jo Uhuru Kenyatta neno ka Moi nogolo me kakongo mokelo nominate moketo minister mar everything mar trade mokete cooperative development mochori mokete finally Uhuru Kenyatta obedo president. Mae manyocho wacho ni jogo ma joluo manoseyudo thuolo jara okelo mheshimiwa wasebedo kwa discuss go wachni ni jogo manyocho oyudo thuolo kaka jawadwa Eliud Walo gi Raymond Omolo mondo mi wago gi jek mondo mi ka oponi nyadichiel kwano matek kotamwa gi achiel to wateme gi ariyo kotamwa gi ariyo to wateme gi adek. An asebedo kwa ni joluo mondo wayuduru kaka wawuotho gi President William Ruto. The main thing makoro dhi otimore ni kakoro challenge odhi obedo nikech maandamano to president kuma ne dhi onge nikech ka maandamano mano telle gi Raila Odinga mano fail mane onge kuma odhiye. Koro be kata de ok giriwore kata de ok gimakore ne pod ok odhi. But the main thing en niya William Ruto being ni en machiegni kodwa omanyo jakom then gimanyore gibedo piny kigin gi rieko gi giwegi ma giwacho ni yawa wan gi piny manyaka watelne kata nyaka telne wan gi somo ma nyithindo manyaka dhi mbele health roads everything ka waweyo nyithindo ma thindo ma wuothe ndara ma jo university gi otnyisowa kaka winjo telne Kenya to Kenya dhi wang'. Raila Odinga gi rieko ma Nyasaye nomiye nobedo piny gi ker William Ruto nikech William Ruto be gisewuotho go kanyakla ma giloso sirkal kawuono miluongo ni broad based government. And broad based government mora ma joka nyaka winji nikech okel jaduong' John Mbadi kaka minister ma finance. Miyo William Ruto e president mokwongo miyo jaluo chenro gine ministry mar finance. Mana chuone William Ruto tik nyake na. William Ruto e mokwongo miyo jaluo nafas mar bedo attorney general Kenya kanyaka ne Kenya yudo huru. Nyiso ni William Ruto anyalo miye tik kanyo nyaka na. To then kato bedo no wadwa Francis Ogola nonindo. To mano position mar KDF mane pok wabedo godo nyaka Kenya chake. Nyiso ni William Ruto nyocho se nyiso dwaro. Kineno William Ruto kokawo telo to first county ma William Ruto dhi en Homa Bay. To kendo county ma William Ruto selimo mang'eny mogik e Kenya ka en Homa Bay. Ma ene miluongo ga ni bedroom mar ODM. Yie ni nyakach kuchocho ODM ok lich ahinya ka Homa Bay. Mheshimiwa Jared. Homa Bay ene chunye. Koro nyando to lich. Koro nyo kata nyakach Kisumo ki compare gi Homa Bay wan wanyatimo anything ne wach Raila Odinga. So gima dwa wacho ni wan kata ne wan e UDA.
nasika wacho niya ok wane UDA mondo wagore gi ODM. Ne wane UDA ni mondo wabed gi thuolo ariyo. Achiel mar demokrasia niya ni wane joma nokedo ne vyama vingi ka jomoko ni ODM to wa practice jomoko bubede UDA to ok wayanyre. Mar ariyo en niya ni kasama jowa moko dwaro presidency through ODM ka dine kapod gidhi mbele kuro to wan be wadire koro UDA kon ka UDA odhi odonjo kendo 2027 wane to ka ODM odhi odonjo wane nyiso ni wapanga adita wa kaka jabandu ne pango wakamba pango every time yudo ni ka jogi moko onge sirkal to jogi moko nie sirkal wang ni joluo mwadwa ni mheshimiwa Jared ino kibedo minister sani in bedo opposition properly kendi check kaka mbadi tiyo gi pesa sirkal ingi kaka wandai kejinge wandai nyiso rieko maduong wanyisi ji ariyo mata wacho kata nikech gin joluo mbadi kanineno kaka deal gi weche mag finance kano penje parliament onge kata narakara Kenya ka mane nyatamre mbadi kiket minister ma finance nyiso ni en gi merit to kendo mbadi osenyiso in the past kosiko wacho kaka mwenda mar Kenya nyalo tigo koro gima ng'eyo ni joma nyalo chich ni samoro kete obadho ni kopo ni kiero bedo kanyo tinyalo ma but wan kako ganda wageno ni mbadi ni girieko gi paro manyalo konyo again yena yie wach ni gimo miya wacho wach wandai ing'eni ji ng'eny gi kalure gi somo mage me wandai usomo to gi energy to kano mie penjo kalure gi energy ni neno ka wandai noduoko penjo kendo nyiso rieko mako pono mie thuolo ni ok system gik mana wacho nuka na wacho mheshimiwa Jared niya the problem we have in Kenya en ga system ok en the person mako poni system ok odhi otamo wandai deal gi wach fuel gi wach stima to wadhi bedo gi solution nikech no system nie makoro wadhi manyo kaka ikonye mondo mikanitiere cartels mosedino kanyo many kaka igolo kata mheshimiwa Mbadi SF treasury kanitiere cartels manya interfere gi budgeting procurement payments to nyaka koro ongi kaka ikonyo but the main thing wan kaka oganda wamoruru ni wayudo thuolo ma sirkal mwadiyore bathe mwanya wuotho go moso konyiso ni waketho ODM be konyiso ni UDA umuonyo jo ODM but enia wadwa ni sirkal Kenya wabed gi some country mwanyalo rito. Mheshimiwa Jared ng'anyo mar nyithindo ma Gen